nus mano we are doing more harm than Ero kama na nyanya paro mara Wilikister kapok ka paro mogik kalore kod thor wach mabendo wantiere oda Wilikister penjo pod ntiere kama ng'eny achiedhe nade ma nyithindo manyiri kadhe chutho to mago motendre kod taulo mag ria nyathi ka osechako neno malo ka onano kodhi kata ne monthly periods ge ntie kata na stigma mabende biro gi wach maket kod mano taulo mag ria ntie kata na sani ma piny olonye ni ntie kata na nyithindo matiyo kata na gi mattress tiyo kata na gi lewni Degwalo se kutende kod okinge makamano. Puonj makare mabende jonyuol nyalo chiwo, jopuonj e sikul nyalo chiwo. Diwach nang'. Ero kamano Sharon. Kalure gi taulo mag ria. Wandalo machon gik mitiyogo sani gi ne tin. Watiyo gi cotton wool ne jogo mane ok nyal manage. To jomodong negina lewni moti ma in go e dala ugo emiluoko maber timoe chieng'. To gi sechegi lony okelo chandruok ne piny. Koro wan kaka jonyuol gi jorit nyithindo ang' nwakaw ting'. To moso gi sechegi ma uchung' e idhoni. Amedo kwayo migepego ma konyo nyithindo, konyo nyithiwa manyiri, mana kaka Terry owacheno. Kantiere sanitary towels to be provided. Watime ure yo manyasi, gi yo manyang'afu, tok mana nwadhi manyo nying to gigo mwa provide to kony nyithindo. Mano wamedo hinyo nyithindwa mos kech wach bedo ni nyithindwa gi dhi malo ni nyathi ma onge go at this particular juncture miyo nyithindo mang'eny ringo school keche moko wuok ne lao nyithindwa mamoko gibiro nyiere ma en miyo bedo traumatized. Ero kama na nyanya ni wachik jogo Ero kama na nyanya no ka sema rengo no odongi mana gi matine dakika riyo mar tieko twak makama ma en twak mabende ne en hero mara mondo mwadhi godo nyime kalure kod puonj mabende wachwalo kata kama nyithindo machuo